Odiochieng' achiel tok jatend piny William Ruto wuoyo sirikal mare kuom riembo jotend migepe duto. Bende koro gai mar obila Japhet Koome bende koro gweta odiochieng' ma kawuono kama gitimore kinde makoro nitiere ringre mag ji magie sani romo 6 ma bende osekuny kata osekwany e kar dak makware manitiere boma ma Nairobi ka pok ong'ere ni to gin nek machalo nade kata ng'ama notimo nek machalo kamano. Gin gik ma bende koro miyo piny Kenya dhi piyo matamre gi nono kaluwore koda weche mosebedo katimore ta ahinya to ng'anyo mosebed kibago kod Gen Z ma bende koro keto sirikal tesre ka giketo lai mag gik mathoth ma gidwaro mondo mi sirikal otim mano ni sirikal otayo makare bende kinde ni do koro ong'ado ni okumbano mar SHIF ne olosi kata chenro mare notim ataro mar chika bende koro sirikal omi thuolo mar neno ni oloso kata orieyo chiedh nade duto manitiere kapok opuodhe to mano nyiso podi ni chenro mar ndikruok e SHIF to pod dhi nyime. Warangane weche mamoko ma bende wamiyo pek. Ogai mar obila Japhet Koome koro gwetao kaluwore kod liet mar ng'anyo mosebedo kokwako piny Kenya. We have confirmed that majority of those bodies belonged to female persons. A good number of them are dismembered and some are even decomposing. And you also have a body that was still oozing of blood. Maingo ringre aboro kwanye kar kunyo kite mayudore kar dak ma Mukuru kwa Njenga e county ma Nairobi. The entire Social Health Insurance Fund Act 2023, the entire Digital Health Act 2023, and the entire Primary Health Act 2023 are all unconstitutional for the reasons set out in this judgment. Do wito ko chenro mar thieth mar SHIF ka jong'ad buche owalo ni ne okolu chike e chakruok mare. Mashini ya koramogi laiwa mar ote machuok oyaw manaria deka uchiel nono wanyalo twak otenore koda weche manyien ma wan godo kachiel koda mabende wamedo yudo kawakelo nigi bende nyalo luwo wa e mbui mag oganda wantie achiel kachiel e mbui mar Instagram, achiel kachiel e mbui mar YouTube kachiel koda Facebook mano Ramogi TV bende wayudore e mbui mar X. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Ogai mar obila Japhet Koome ogwetao bang' jopiny jodolo kod riwruoge makedo ne ratich oganda kete mbero maliet ewi nek mag ji 42 e kinde ng'anyo mag kwedo chik mar omenda kod tend Ruto jumbe 3 mokalo. Kaluwore gi mano Ruto ogwelo Douglas Kanja kaka ogai manyien mar obila e yor kojolo. Chris Owino wuotho kodwa e tend Japhet Koome kaka ogai mar 4 mar obila nyaka ne Kenya tim lokruok mar katiba. Ka ochwe to omuomore, midhiero mag jatend piny William Ruto odhi nyime gi chwe ka koth bang' ogai mar obila Japhet Koome gwetao ndalo achiel kende bang' Ruto wuoyo buch tend migepe mare odhiambo manyoro. As I take charge of the National Police Service, Honorable Chief Justice, criminals out there, please bear with me because you face it. We are not threatening anybody, but we are stating things as they are. Tunataka kusema ukweli. Japhet Nchebere Koome, ogai mar obila mar 4 e bwo katiba mar 2010, ogo bade piny e seche mag midhiambo bang' bet e nyong'ong' ewi ka obila osebedo karakore kod jong'anyo e bwo tende nyaka ne okaw telo. E bwo jumbe 2 mokalo, Koome osebedo e mbero maliet ewi tho mag ji 42 mane obila ochielo kod magina kaachiel gi ji mamoko mohewo 600 mane oyudo hinyruok mag magina e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z mag kwedo paro mar chik mar omenda mar 2024. Kata odoko ni ng'anyo mokwongo mag Gen Z ne oyudo puoch e piny mangima kuom bedo ng'anyo mamuol, obila ne otiyo kod teko mathoth kendo chielo jong'anyo kod magina kaka Rex Masai. Tend obila bende ne oyudore kama diny ewi nek mag jong'anyo mane omuomore nyaka e od bura, kama moko kuomgi ne ochiel kod magina kendo wito ngimagi e alwora mar od bura. Kata odoko ni jatend piny William Ruto ne osingo mar tieko chenro mar ndhiyo kendo lal kod jopiny e yo ma ok ong'ere, chenro ma kamano ne oduogo kendo e bwo tend Japhet Koome kama rowere mag Gen Z mohewo 39 ne ondhi kod obila e kinde ng'anyo
mag kwedo chik mar omenda. We are looking for Dr. Austin Omondi. Dr. Austin Omondi is the person who started Medics for Kenyans, an initiative that was helping people who are injured during the demonstrations on Thursday. That if they're abducting Dr. Austin Omondi, it means that the government is out to kill its own people. They're going to ensure that the police shoot you or they injure you and you can't be helped. Lwet Japhet Koome ne ochako bedo kod remo e kinde ng'anyo mag Azimio ewi pek mar ngima kama ji mohewo 30 ne otho e lwet obila e gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Koome ne okwedo weche makamago kendo ramo ni jotend Azimio ne onyiewo ringre jomotho e kuonde kano ringre jomotho kendo goyogo picha kaka yo mar ketho nying obila. Wach makamano ne ochwanyo josiasa mag Azimio kendo ne gindiko ne doho mar maundu mar piny mangima ICC mondo oyaw bura ne Japhet Koome kod nek go. E lendo mare to Koome dhi dala, jatend piny William Ruto ogwelo Douglas Kanja kaka ogai manyien mar obila e yor kojolo. Ruto bende ogwelo kamanda mar obila mag Majoni Eliud Lagat kaka jalup ogai mar obila kaachiel gi James Kamau kaka jalup ogai mar obila mag Kanga. Japhet Koome ne oriwore kod obila higa mar 1991 bang' tieko tiegruok mare e kar tiegruok mar obila ma Kiganjo e higa mar 1990. Ne oyiere ka ogai mar obila manyien e tend William Ruto kane okawo kar Hilary Mutyambai. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Manyalo romo ringre aboro osegol e bugo moro manitiere kar dak Makware e kaunti ma Nairobi. Kaluro pod nitie ni mamoko nitie iye kanyo to pok oyudi. Ringrego ne gin mag joma ni mine kendo ne otwegi e ogunia. Eric Owenga lero matut. E wango nyango mar tich abich ni, ringre ma bende osetop kendo moko kuomgi ne ochadhi marach ni igolo e bugo moro e tok moro. Kendo ni nyalo paro ni mago ne gin gunde ma oting'o mwandu kata chuodho. To ne gin ringre mag oganda. Ringregi ne ofweny e bugo ma bende osobedi ka wite takataka e alwora Makware e kadak ma pipeline. Alafu kuna mwili moja imetolewa bado inamwaga damu. So inamaanisha this is fresh. Hiyo ni mtu ameuawa not long ago ama kitambo sana hivyo. Duto ringre mane ogol ne gin auchiel ka pod nitie gunde ma podi odong' mapok ogol kendo iparo ni gin kod ringre ji mamoko. To ere kaka ne ofweny ni ringre oganda obol kae? Moses Baraka ne ochiwo pache kama. Sister ya mwenye alipotea. Sasa akuja akatuambia kuna dada yake alipotea. Sasa akatuambia aliweza kuonyeshwa kwa ndoto. Dada yake ako wapi? Ako hapa kwa shimo. Tukamwambia madamu uko shona na kitu unaongea? Tuambia yako shu. Tukakuja naye mpaka hadi kwa shimo. Kuja naye hadi kwa shimo tukaona gunia. Akatuambia anaonyeshwa gunia kwa ndoto. Akasema tuangalie hiyo gunia. Tukatafuta mmoja wetu, tukamfunga makamba na chupa, akateremka chini, tukonfirm kama ni mtu ama ni nguruwe. Kumbe mmoja wetu kuteremka akapata ni mtu. Niko na miaka mingi zaidi hapa tangu wakati ya Imashibu na tujawahi kuona kitu kama hii. Hizi vitu kwa nini hatukuwa tumeziona kabla maandamano ya vijana? So vijana wetu wameshauawa na kuna shimo ambaye imefunikwa na magugu. Hiyo shimo inaonekana kuna watu ndani. Sababu kama hii shimo hapa wanazaleta kwa hizi takataka, ile shimo unawezaona kama kuna magugu juu, lakini ni shimo iko na zaidi ya 250 meters deep. We are very, very concerned and we are calling on the authorities to immediately take action. Clearly, security is a big problem, a very, very big problem, particularly here in Mukuru and in the country in general. We want to see action taken with immediate effect. Thoth ringre mane oyud kae nen kod dhonde bura mag ojalo kendo moko kuomgi pod ne nitie gremo. Jatend obila e kaunti ma Nairobi, Adamson Bungei, lero ni nonro osechakore e gima ne dikel nek makamago kendo ringre ewito e bugo. And we have confirmed that majority of those bodies belonged to female persons. A good number of them are dismembered and some are even decomposing. And you also have a body that was still oozing of blood,
meaning that it was, the fatality happened fairly recently. And from what we've been told by the locals here is that the police have already identified other sacks that possibly might be having bodies, so we're expecting them to come back for more. Zote zilikuwa zimefungwa kwa hizo manylon na ni picha ambayo inatomausha sana, na wamesema wanarudi. Vile umeona kwamba tunabaini kwamba zile bado ziko pale karibu maiti, zile karatasi ziko pale, tuna uhakika kwamba pia hizo ni maiti. Chenro mar manyo ringre e alwora Makware kae mabende chiegni kod sesendo bila Makware nong'u kuom thuolo malach tok rowere moko muocho tulo ka gidwaro ng'eyo gima ne okelo tho mar ogandago. Ringre gi podi ok oyangi kendo notergi kendo kan gi kar kano ringre ji ma City Buore ka. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Eric Owenga. Riwruok mar okinde ma pacho ka LSK kotudore kod riwruoge makedo ne ratich oganda osingo mar konyo rowere mane obila omako gi thuon e yudo ratiro margi kaachiel kod neno ni obila mane ochielogi gi lisasi mondego kendo hinyo rowere moko e kinde ng'anyo bende okawnegi okang' mager mar chik. Rowerego mane obila ondhiyo gi thuon sani koro pod odak gi luoro kaluwore kod san mane gikaloe e lwet obila. Joyce Oduor ne oloso kod moko kuom rowerego kendo ikonwa lipodni. E kar romo ma ufungamano Buore Nairobi, rowere mag Gen Z, riwruok mar okinde LSK, kaachiel kod riwruoge makedo ne ratiro mag oganda, ochokore mar medo nyiso sir margi ne rowere moseyudo sande lwet obila kaluwore kod kaka ne giwuok oko mar ng'anyo ka gikwedo paro mar chiko omenda ma higani. Billy Simani mathoth ne ong'ere kod nying mar Crazy Nairobian, ma en achiel kuom rowere mane obila omako gi thuon, kaachiel gi Nadia Ndhia, wigi ok nyal wil gi gigo mane gikale e lwet obila. Friday nilikuwa nimetulia kwa nyumba. Kitu around saa 9 hapo nikasikia mtu anagonga mlango. Mimi nikajua ni caretaker kwa sababu kuingia hiyo area yetu kama ni mgeni lazima kupigie simu kuja umfungulie gate. Na mtu mwenye ugonga mlango wangu mostly ni caretaker akileta makaratasi ya takataka. So nikaenda nikafungua. Kufungua nikaona watu watano. Wanne ni wanaume, mmoja ni mwanamke. Walikuwa wamejifunika, wamevaa hizo balaclava. And then wakaniuliza, Billy? Mimi nikajibu ndio, ile kwa uoga tu. I had a knock at the door and it kept getting louder and louder. So I woke the person I was staying with up, my partner at the time. I woke my partner up and I told him, there are people at the door. Wamekuja, wamenikujia. Gilano ni jogo mane gichichni gino bila ne omonjogi manandala chiel kende tok ng'anyo kendo terogi kama ok ong'ere. Kateremshwa mbio nikasikia nikiingizwa kwa gari. Hapo ndo I think nilikuwa walinieka between them because kwa on my right nilisikia kuna mtu, on my left pia kuna mtu. Na hiyo muda wote nimefungwa uso bado. Alafu tukaenda for almost 2 hours. Juu hiyo gari ilikaa sana. So sijui kama walikuwa wanazunguka Nairobi ama tulikuwa tunaenda nje ya Nairobi. We went down the stairs, they put us in a car. They crammed us in a car. They squeezed us in that car. It was a fairly large number. 7 men, 2 people. So, yeah. The entire time we were blindfolded and they kept confirming to check, is that blindfold still on? They kept hitting me in the head. Billy gi Nadia wacho ni bang' chopo kama ne otergi, ne ochak dadhogi ka obilago ne dwa ng'eyo jal mane sirogi e yor bago ng'anyo. Basically walikuwa wanataka kujua ni nani ana fund maandamano. Nikawaambia ni sisi wenyewe tumejitolea. Wakaniambia hapana. Lazima kuna mmoja wenyu mwenye unajua mwenye ako funded. Nikaambia hapana, sisi tuko tu kivyetu vile tuko hivi. Kuna wenye wanajitolea kubuy t-shirt, kuna wenye wanajitolea kununua maji, kuna wenye wanajitolea kutumia wengine transport, kuna wenye wanajitolea kuprint hizo banners. Like tuko wengi tumeungana na wote tuliona hii finance bill itatuumiza. That's why tumetokea kwa street na ni peaceful. Ethulono duto giwacho ni simbe gi mag ong'we yamo kaachiel kod kompyuta magi ne ntiere lwet obilago ka gitemo manyo ranyisi. They kept asking us for our passwords because they took both our laptops and our phones. So they're like, password ya simu ni gani? Na ukinidanganya aki ya Mungu, nimesema utaki kunikasirisha, usinikasirishe. So they cocked
They cocked a gun. Kata obedo ni nowegi thuolo kendo gi ngima, gino mane gikale podi kelo negi lit kod luoro, ka nyaka sani Billy gi Nadia siko kadar kaluore ni gichich ni inyalo bi kaw gi kendo. Bado naishi hapo sijahama, but currently niko hapa, naenda kwa ndugu yangu kidogo, naenda kwa rafiki yangu kidogo. Simu nimeka flight mode, nimetafuta line nyingine cause bado nimeshtuka vile walinipata. Hawajapata tu nyumba peke yake, wamepata hadi mlango mahali naishi na nakaa 7th floor. So ile uoga tu, so saa hii niko kila mahali. It's been 2 weeks since the abduction and I have been fairly scared. I've been so scared to even tweet. I've been scared to get out of my house. I have been scared to pick random phone calls. Jakom riwruok mar Okinde Faith Odhiambo mabende no chopo e romono wacho ni gibiro dhi mbele kedo ne jogo mane yudo sande lweto bila mondo giyud ratiro ka bende gibiro manyo yore mag miyo gi hocho. Watimo report modwa tero ne IPOA kich tija IPOA en nego bedni giyudo polis mage mane no mako jogi kendo gikanye kendo polis mane no hinyo ji. Gimoko morowa en kata ka gikaw details ma ji mohinyore kich nitie hospital nitie record gi gik moko ma inyalo nyis. Shida mwantie go kanie jik mane no kaw gi thuon ok wang'eyo ni no kaw gi nga kendo pok gichako timo investigation mondo ginyiswa kaka gibo konyo jok mokaw gi thuon. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Jopuonjre ma mbalariany ma JKUAT ne obago ng'anyo tesendo bila ma Juja kawuono ka gikwedo nek mar nyawadgi Denzel Omondi. Omondi mane ni e ike mar adek e mbalariany no ne olal bang' ng'anyo ewi paro mar chiko mende e boma ma Nairobi kendo ringre ne oduogo nwang' e bugo moro yo Juja tarik 6 dweni. Jopuonjre go buogo mar dhi nyime gi ng'anyo kendo rocho somo e mbalariany nyaka piny owacho winj ywak margi. Bende gikwedo mokalo nek kod medo karameko matok chik mitimo kod obila e pachoka. And after post-mortem, we are being told that he sworn. If he sworn, the post-mortem says he was there for 3 days. About the other 3 days, where was he? What has brought him to the streets is that the DCI are taking this matter slowly. Denzel was a son to somebody. A father invested in him. A parent had hopes in him. Parents sold everything to bring the son in school. Only to be called that your son is dead. Only to carry the son back home in a casket. After Denzel was found, comrades were there. I personally was there. And they were telling us, we step aside, we can't take photos, we can't see the body. How? And then taking him to Thika. And then tukifika Thika pale tunaambiwa tuwezi ingia kumuona. Why? Nini mnaficha? Nini mnaficha? What is the government hiding from us? We are comrades. Denzel was involved in the anti-tax demonstrations. After that, he was abducted on 26th of June this year, when state operatives, including the incompetent National Intelligence Service, was abducting people. Since then, amepatikana amekufa. So you want to know what is the status of an inquiry of his murder inquiry? Because clearly we are seeing an opaqueness in the way these sham investigations are being conducted. Oganda mopogore pachoka pod medo golo pachgi kotenore kod okang' mar jatend piny William Ruto riembo jotend migepe sirikande odiochieng' manyoro. To ka jafamo marwa Joja okoleronwa moko kuom jopiny koni mano en mana chakruok kendo nego koro chwal e doho moko kuom jotelogo ma itudo kod weche mag mibadhi. Odiochieng' achiel kende bang' jatend piny Kenya William Ruto riembo jotend migepe pachoka, paro mopogore medo nyiedhore kuma moko kuom jopiny koni okang' ma kamano okoromo. E kaunti ma Mombasa, moko kuom jogo mane waloso godo koni okang' mar ariyo monego kaw en mako kendo tero e doho jotend migepe mitudo kod weche mag mibadhi kaachiel kod tiyo marach gi apis. Ni tenga lwet jogi mogo koromo. Kaw jogi jomonego beni ni e jela. Tergi e jela as early as nyoro. Nikech magi ok jok monego beni badaye idogi duokogi kendo ni gidogi bete sirikal. Gimo wacho niya, vijana ma Mombasa ka, wan kaka vijana ma Mombasa ka wan wacho ni ka wadhi mbele jok ma ibro duok e baraza mar waziri mabro bedo e kombe mag migao mopogore pacho ka. Nyaka bed jogo mar qualified, jok mar competent. En adieri ni president nomiyo joma onge lony, joma nigi madharau, joma nigi sunga,
joma nokong'e ni gitiyo ne jopiny. Koro akwayo ni yiero ma president yiero go cabinet mare o make sure ni oyiero jotich. Kada kadhi 3 months to yier jok manigi akili to mi ng'ato tije, kik omi ng'ato tich moko luwore gi tich motiyo. Ken daktari omi daktari tije, ken engineer omi engineer tije. Wagone president erokamano matin to podi wabire governors, wabire senators, wabire jok ma corrupte odhi dala. Ginyiso luoro ni kadipo ni jatend piny Kenya okiko jotend migepe manyien gi mago machon, to midhiero kidek bedo omiyo kaber to gibed jotelo manyien duto. An cabinet manyo gol gi onge maber kata chiel manyalo wacho. Manyalo ungo lwedo onge kata chiel. Afadhali ng'ama nyalo miyo lwedo matin nono en Kindiki. Mana nyalo miyo 30% out of 100. Manyote modongi to koro wito jogo wita te. Koro ko yiero jogi obed very keen na se wacho ni obed very keen. Rech kethore gi e wiye, top gi e wiye. Koro nego beni rech kosechako top gi e wiye to rech no nego wit te. Nikech waneno ka president ogolo jomoko to wadwaro ni kata mana reform ka police bende reform. Jomanyo neg ma manyo dhi maandamano kabe mondo mi haki margi. Paro maket kod mago ne bende ogole kaunti ma Homa Bay, kuma jodolo ne onyiso jatend piny mondo mi koro onen mariek bang' ojende lonyo Kenya duk ma piny ngima oneno dug jo Kenya. Lani koro yiernwa obwongo, yiernwa paro maliw, telo manyalo kelo gima wadwaro. Ni semiyo gi bandera gi ringo go oromo gi gima ne gitimo. Wadwaro jok ma koro nyalo timo gima iluongo ni service delivery. Ong'ini to parliament chalo nade mondo mi okaw necessary action manyalo miyo jopiny bed gi yie ni parliament manyo obedo captured ni obedo released. To ka kambi opodho iwese holders moko koso se holders tedhi dala iyiero management manyien mondo mi kambi odhi maber mondo kambi chop kare. Gikoni wenge duto sani koro rango kit telo modwa yiero ka bende gijiwe mondo miyo nyon mana kar tiende no kendo kik odog chien. To en kwayo na ni president kik dog chien kako chako loso piny kik odog chien. To tim gima jopiny dwaro nikech jopiny emokete kanyo. Kendo ma en kwayo madana chiw ne jolemo duto kamoro amora magintie, walem ne piny Kenya molo duto walem ne president mondo bed gi rieko kasa mobiro yiero ji oyier joma kare. George Aoko, Ramogi TV. Jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro pako jatend piny kuom tero pacho jotend migepe duto odhiambo manyoro. Ka oloso kar chung'od bura mare ma Kiharu, Nyoro siro lwedo okang' mar ketho buch ten migepe kaka yo mar bero sirkal kaachiel gi winjo dwach jo Kenya. Ruto ne oketho buch ten migepe mare bang' rowere mag Gen Z bago ng'anyo kendo miye dwaro mar wuoyo sirkande. Sisi tunaheshimu viongozi wetu wote, na sisi wote vile rais alifanya jana, sisi tunamwambia constitution ya Kenya imempea ruhusa yeye afanye kazi yote ile constitution imempea, akarabati nchi yetu ya Kenya, na sisi watu wote tuko nyuma yake kama rais wetu. Hata akiteua mawaziri tuko nyuma yake, na tunamwombea Mwenyezi Mungu amuonyeshe wale watu wazuri wataendesha Kenya yetu mbele kwa vizuri. Katika vitego zote Mungu najua atampea hekima. Yeye angalie watu wa Kenya na angalie wale watu wanafaa, kwa sababu what we are interested in as the Kenyan people is the prosperity of our economy. And the prosperity of our economy will be realized through the kind of team the president is going to assemble together. MCS magodi eme county ma Nairobi koro medo kwayo rowere mong'ere kaka Gen Z mondo yie ogo badi gi piny kendo girwako wach mar twak. Kane otelnegi kod jokanyo raja kanyo ma Mabatini Wilfred Odalo, jotelo koro ne olero ni dongruok makare nyalo mana yudore thur kaka jo Kenya onyayo kwe kinde duto. MCS go bende opuoyo okang' mar jatend piny William Ruto mar wuoyo duol ma jotend migepe kendo gidwaro ni Ruto biyo non maler jotelo ma ochano walo e duol mar jotend migepe. Jotelo go bende okone jatend piny mondo ne ni odewo rowere lemo ma ibiro walgo mar chiwo dwaro margi.
wach gima ja kwe ma jakom lando ni wan kaka onagi waunge. Makwongo nyaka wang'e kaka onagi jakom osebedo ka dhaw ne Kenya. Kendo nyaka wang'e kaka onagi jakom oseneno mang'eny. Magi noneno chon. Winjruok madhi mbele ni en mana winjruok manochakore. Koro omede mana mondo koro dhi mbele mondo gigi obede yo maber. Wan kaka onagi sasa mineno ka jakom otimo gimoro nyaka ipim gima nosetimore chon. Gik ma jakom neno sani in ibiro nene bang' muda. Koro waum gima jakom timoni mondo gini konya obed kod kwe. To sani koro oda mondo jakom odhi mbele mar mai mondo Ruto kaka nyosego serikal piny. Koro obed piny owuog jo piny mondo kel serikal moriwo ji te. Parties te mani Kenya kae oriw moyie bedo muungano mondo los serikal achiel mar Uganda ma Kenya te. To yier joma nyien manyalo tiyo tich ma jo piny maonge kabila, maonge tuku nyithindo, ma oketh pesa jo piny mondo Kenya dhi mbele. Anyiso Gen Z ni kata jigore gini 10 to chiemo achiel ji no wuo to wuono iluong dialogue. Ka wawinjoga to anyiso joluo baba mamiyo direction. Ok ni ng'ato wacho ni Gen Z to idwa wang'o Kisumo, idwa wang'o Migori nikech ang'o? Wasewang'o Lambo waol. Ka iloso ni onge wo. Ogai maduod buch MDG David Ochieng dwaro mondo jatend piny Kenya okonye kelo lokruok e tend od bura mamalo kod Senate ka okwedo paro mar twak e kind piny owacho kod rawere mosebedo ka ng'anyo. Ochieng mane wuoyo kinde romo mar jokanyo mar MDG e kaunti ma Migori opuoyo rowere kuom konyo kelo lokruok e piny Kenya. Jo Juma nigi mathoth. Eng'wech mar tego dumbano mar MDG ma otoni yiero maduong' mar higa 2017 kweth maduong' burani ka otele kod ogai margi David Ochieng menjo bura ma Ugenya ne ochopo e kaunti ma Migori maromo kod jokanyo mag duond burani. Ogai mar MDG David Ochieng e kinde twak mare ne wani duond burani nitiere kod lek madongo ma oting'o mano mar kedo kod mibadhi e piny Kenya. Ochieng ne wacho ni omor kod okang' ma osekaw kod rawere mar keto piny owacho e lai makare ka wach ni owuon ok osetwak e kind rawere kaachiel kod piny owacho. Country has had chances for us to speak together. We spoke during the BBI early this year and last year. We had something called NADCO. Watu waliongea sana wakaongea. I had to ask President William Ruto today that this is not the time for dialogue. This is the time for action. Ogaini mar MDG wacho ni maisa ma midhiero mosebedo ka koro kwako Kenya ma oting'o mibadhi kod akweda mar dhoudi koro inyalo tieki ka ojiwo rawere mondo kodhi mana nyime e konyo piny Kenya. Tribalism is a cancer that must be faced head on by this country. This cabinet that left yesterday, out of 22 cabinet members, 12 were from 2 communities out of 42 tribes. Out of 50 PSS, I can tell you, more than 20 are from only 2 tribes. Tribalism. And then now check the head of parastatals. Check heads of universities. Check heads of government agencies. The same road. Owach ni akweda bedo sinenre piny Kenya e yo mabende piny owacho tero gwechego mag dongruok e gwenge mopogore opogore e piny Kenya. Nderni moger igina pagaro makalo bekende. You know, Gerni, kilometer 1,500 1,800 ni challenge land. But 1,200 Central Kenya. Nyanza kai kilometer 100. We must allocate government resources equitably. And I want to ask government today that if there's any young man who was arrested or is in the cells because of a mandamano, they must be released forthwith so they can join their families. Jokanyogo mag MDG dwaro mondo seche ma jatend piny Kenya dhi yie jotend migepe manyien orier jogo mantie kod lony makare kendo mago maonge chin mibadhi. Jokanyo mag duond burani bende koro lieko ni koro gidhi chungo achiel kuomgi madhi laro kom jatend piny Kenya ka oromo yiero mar higa mar 2027. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyokromogi sadek gidaka 27 wakauyo mokwongo chenro en mar oimore aneno kanyo ka oguda ka Yesu wacho ni wawinji ka wan nyatike piny rawan gi Jen Abiri be yaroka abich jango ma Charlie Osama
Onyango Jakom Atonga Bilode Niko Kengo gi Wiki Oguda erokamano kuom miyowa weche manyien. Erokamano Ramogi TV an Rozan kawuok Ratanga. Ramogi mora mokalo aneno chenro ka wan kod babwa Asala Tiengo gi mamwa Evelyn Achieng kod nyathina Precious Georgina Maya Jaflet kaya ero asiro chung mar Gen Zero. Kamano bende aneno kanyo ka George Aduda kanitiera wendo bende wacho Ramogi TV chopone eyo makare. Nyako Ramogi wakao eyo matin pod wan gi weche mamoko. Teacher Beach ochakore sangwen wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod P. Yawanya wauntie kikubed mabor nyako Ramogi nikech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night this. Maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sangwen otieno. Kidliek no achiel maber nigi achiel marach. Kitelo mane magidwaro nyiso generations mabiro. Samiwinjo ke ineno kiyanyo wadwe mbui kikiringi donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko kakanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony ka no chako timo gini kendo. Classification meeting moka. Oyo. Kose yier jotelo. We must allow them to work. Iwe siasa tenge migo kocha. Ber mar ng'ato. Papi e lach. Ka papi e tekni. To lokie patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho ka lock commissioners. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima mapile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kurini okan mama ukiche kilunga gi nying no ero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyako Ramogi doho wito oko wach okuma mar thieth manyien mong'ere kaka SHIF chenro mane winjore ochak tiyo chop tarik 1 dwe mar 10 higani. Kaka lipota mar Millicent Adhiambo leronwa jong'ad buche 3 omiyo od bura ndalo 120 mar kawo pach jopiny kalore kod chike ma pacho ka. Kara kamano chenro mar ndikruok ne SHIF to pod biro dhi mbele. Jong'ad buche 3 Alfred Mabea, Robert Limo kod Frida Mugambi oyango ni Social Health Insurance Fund kata SHIF ok nyal chako biro tiyo nikech ne ok okaw pach jopiny motelo ne chenro makamano gino madhi ataro mar chik. The objectives and purpose of the impugned legislations were to have a progressive, transformative and a huge impact in the realization of universal health care for this country. However, the haste with which they were enacted infringed on the national values and principles of the Constitution. Inasmuch as we appreciate the noble intention, we cannot disregard the clear constitutional tenets which binds us. Article 20 requires us to promote and protect the values that underlie an open and democratic society and the spirit
purpose and objects of the Bill of Rights. Jong'ad buchego koro chiwo ndalo 120 mondo jod bura mamalo otim lokruoge makare kapok oket chif mondo obed chik. Nono to ibiro wite oko chutho kochopo tarik 20 dwe mar 11 igani. We find that the petition is meritorious and we allow it in the following terms. A. Let Parliament undertake sensitization, adequate, reasonable, sufficient and inclusive public participation in accordance with the Constitution before enacting the said acts and amend the unconstitutional provisions in terms of this judgment. B. Compliance with the A above be undertaken within 120 days of the date of this judgment. C. Within that period, the acts shall remain suspended. A declaration is hereby issued that the entire Social Health Insurance Fund Act 2023, the entire Digital Health Act 2023, and the entire Primary Health Act 2023 are all unconstitutional for the reasons set out in this judgment and therefore invalid, null, and void. Since this was a public interest litigation, we order each party to bear own costs. Okang makama marwito oko Social Health Insurance Fund kata SHIF koro oduoko pinyo wacho elum kod chendo makamano kaluore ni en manandalo achiel kende bang' jatend piny Kenya William Ruto lando ayanga chako tich mar SHIF choperi kachiel dwe mar 10 igani kuma ndikruok nowinjore otimre kuom ndalo 45. Our universal health coverage plan has already onboarded 107 community health promoters, and the process of registration for our social health insurance fund is ongoing, on its way to launch on the new date of 1st of October 2024 that will make it possible for every Kenyan to have a health insurance and for those suffering from critical illnesses to have access to the Critical Illness Fund. Ng'eto makama ochiw tok Joseph Enoch Aura riwruok mar KMPDU kod riwruok jotije piny owacho dhi e doho mar chungo chendono mar SHIF kuma bende jong'ad bura ne oyudo ni okumba manyienno mar SHIF ne dhi kelo pek kod lal e osach jomoko kaluwore kod pogruok e chudo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Duol mochung' ne piny madongo e pacho ka NEC olando chako chenro mar temo peny mibiro mi jopuonjre ma jograde 9 higa manyien. Peny ma kamano dhi tem kuom jopuonjre ma jograde 8 sani chakre tarik 15 juma manyien nyaka tarik 19 e dweni. Jaratije mar NEC David Njegere olero ni giseyiero skunde 235 kowuok e counties duto 47 ma idhi time temruok ka geta margi en nono ng'eyo mar jopuonjre e wi somo ma gistimo e skunde. E higa manyien duol dhi bago peny maduong' mokwongo mar jograde 9 miluongo ni Kenya Junior School Education Assessment e bwo kit lai mar somo mar CBC. Kuom mano NEC ochako chon mar temo nono kapo ni Kenya oseikore mar timo peny mar grade 9. Jopuonjre ma jo klas 8 sani idhi mi peny mar temo nono ka giikore ne peny makamago e higa manyien. Wik mabiro ni tarik 15 nyaka tarik 19 gibo bet gidhi school mondo gitum gima iluongo ni pilot mar penj ma klas 9. Kaka wate wang'eyo group mokwongo ma CBC sani gini klas 8 to higa mabiro gibo bet gini klas 9. NEC oseyiero skunde 235 e counties duto 47 ne peny makamano kama oting'o skunde mag jopuonjre mani kare kod mago manigi ng'ol. E group ma miyo pilot ni nitie categories 2 meg school mantie skunde mabiro bet miluongo ni regular exams to skunde man nthindo mowacho ni gin special need exams. E peny makamano bende NEC dhi temo lony ma jopuonjre ni godo e wi lony manyasani kendo jopuonjre moko dhi timo penj e yor mbui midendo ni e-assessment. Tie group mwabo miyo penj ma iluongo gi kizungu ni pen and paper ma gibo tiyo gi karatas gi kalam to nitie skunde 30 bende ma wantie kodo e group no mwabo miyo penj miluongo ni e-assessment. Gima watemo wacho ni
penj mag grade 9 kan bed penj ma e-assessment, lakini sani watema mondo wane kuma kaka Kenya ni ready gi e-assessment. Duoko mag penj gi nek biro tiyo godo nono ikruok mar jopuonjre kod choko nonro ewi jopuonjre kod jotend skunde. We are also going to collect a lot of data from the learners, the teachers and the head teachers, so that we can establish exactly what are the other environmental and school-based factors that we may need to take into account as we prepare for the summative assessments next year. And we will find out how they fare in each of the subjects and then be able to see whether our test blueprint or what we call tables of specification are appropriate for each of the subjects. The other thing that we want to find out is whether the items or the questions that we have set in each of the subjects are adequate. Jopuonjre ma jograde 8 sani e tim mokwongo bolo lai mar somo mar CBC ka gibiro timo penjgi mar tieko junior school higa manyien. Maromo jopuonjre 2,200 mag skund sekondar ma Lions High e boma ma Kisumu koro yudo fuong'ruok bang' apis agut omenda mar NGCDF ma Kisumu Central gero negi klese 8 ma gedo margi omuonyo omenda maromo milion 16. Kalura kod jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron oyango ni sani koro jopuonjre manyocha some bwo yien oyudo konyruok kalure ni klese ma gigero nyalo ting'o jopuonjre ma kwan gi nitie kind 70 kod 80. Wach manosir kod japuonj maduong' mar skundno Yudia Oyier e twak mare seche mane oyawo klese go ayanga. Oron bende otielo mar biro chopo singo duto mag cholo dongruok e sectors 3 kama oting'o somo, thieth kod weche ohala ma ok olewo kaka ne osingo e thuolo mar tende kaka jaod bura ma Kisumu Central. Kaka jachung' makasa manya campaign nya wacho ne jo Kisumu Central ni abiro keto mainona e somo kenda keto mar adier. Lions ka e achiel kuom skunde ma en kende nyo yudo milion 3 e basari nikech ng'eny mar nyithindo maka ka wan gi nyithindo 2,200. Nya wacho nabiro keto somo maino e somo omiyo uneno ka gero classrooms 8. Classrooms 8 gi biro duoko biro keto tich mayot ne school ma nyithindo manyo somo e bwo yien. Our school was in dire need of classes because in 4 years we moved from 4 streams to 10 streams, and therefore our infrastructure was heavily overburdened. We had 3 classes under the trees, and we had some classes, a hall that is known all over Kisumu had been partitioned and turned into classes. So it's a huge relief for us as the Lions fraternity, and I want to believe I speak for the students when I say it is going to help us a great deal, even in terms of service delivery to the students here. Jangwan kamotingo wuoro miyo gi nyithindgi 2 owang' mowito ngimagi e masira mar mach manowang'o odgi otieno ma piny orugodo kawuono. Masira notimre gweng' ma en Tarara yolo e Tok e kaunti ma Kajiado. Jolibamba manochuopo resa nyuolano wacho ni achich manomoko mach makamano noloro dhot gi oko kaeto tieo mach manowang'o gimoro amora e odno kaachiel gi jogo duto 4. Nyaka sani pok oyangore gimomiyo njore makamano notimre, mak mana ni jolibamba chich ni mae ne nyalo kel kod nyiego. Wirani Thomas Muleo ma ene wuon nyithindogo e kanyocha ong'iyo nyamburko manyien. Ringre ji 4 go notere kar kano ringre makar thieth malo e Tok level 4 ka obila bende osechako nonro mar yango gima dine mi ng'ato tim makoch kamano. Kitu tuliokoa tu hapa ni gari ndio tuliweza kuokoa, juu ilikuwa inaanza kushika moto. Hiyo ndio tofauti kuokoa kama majirani wa hapa, lakini watu walunguluko ndani, baba na mama na watoto 2 watu walishuko ndani. Kwa hivyo moto lituzidi nguvu. Naona kama ni wivu tu ya maisha, kwa sababu amefungiwa mlango kwa nje na akachomwa ndani. Sasa tumepigwa na butwa, maana usiku uwezo kujua ni nani amekuja akachoma boma. Ila tu tunaona hata gari yake imebondwa. Tunaambiwa ya kwamba ni hao watu waliokuja kufanya hizo visanga hapa, na tuwajui ni wakina nani. Nikatoka mbio kuja kuangalia, kitu nilikutana naye mlangoni kwanza ni kifuli. Nikajaribu kugonga angalau kama naweza fungua, nikashindwa kwa sababu hata niko ndani, mimi ni mzazi. Ndio nikaamua kupiga nduru niamshe hapa jirani ambaye ni baba yangu hapa Mzee Martin. Kukuja
tukajaribu kugonga mlango. Tulipofaulu, mlango ilipoanguka kuangalia wako kwa kitanda wamelala, lakini tayari moto imeshika kila mahali, sebuleni na chumbani. Pengine naye polisi inaweza kuchukua uchunguzi sana, kwa sababu hiyo jambo si jambo ambayo nao maanisha usuri. Miyo moro kod nyathine achiel owito ngimagi ka nyathi machielo to oyudo hinyruok kendo ringodo nyaka od thieth ma Kenyatta. Ma en bang' miyono lorore e ot kendo moko majno mane okelo nek kod hinyruok. Kaluwore gi janeno, miyono ne omoko mach otieno ma piny orugodo kawuono. Jodak makanyo ne oreso nyathi achiel ka miyono kod nyathine ne osewang'. Jodak makanyo golo ywak ne sirikand kaunti ma Nairobi kaluwore ni onge joked gi mach manyalo konyo yorno mapiyo, kendo bende ne nitie nok mar pi mane okelo midhiero ne jogo mane temo resogi. When I started work around 9, I see so many calls, people calling me. I just received a call, somebody told me, hey, your wife has killed herself and the kids. Yeah. But really, I don't think we have quarreled. Akaniambia usichukue mtungi uende maziwa alafu urudi kama wajafunga. Akaniambia usiende na kia gate, nitakuja kufungulia mtu anicall. Sasa kuenda nilienda haraka, nikarudi kama gate iko wazi, nikakuja nyumba imenyamaza, nikashika kuna kafuli ndani hakuna moto, nikatry kumcall ikaitana na ndio nikasikia moto anasha huko. Kuna giza, watu karibu watatu ndo ama wasita ndo walikuwa na simu on. So kungekuwa na stima ingekuwa rahisi, mungeona mtoto wako wapi. Maybe tungeweza kusave mtoto mwingine. Juu kikuwa na giza huwezi ona vizuri. So maybe msichana mwingine angekuwa saved kama tungeona vitu vizuri. Na tungejua reason hiyo moto ilikuwa nini. Tulivunja mlango kwenda sitting room hakukuwa mtu. Kaingia kitchen hakuna mtu. Juu tulikuwa tunafikiria watoto either wanaweza kuwa wanatorokea moto. Lakini tuliwapata kwa bedroom kama wamelala. Tukaokoa mtoto wa kwanza. Hao wengine tukapata kama wamekufa. Shida ya Kasarani moja ni maji. Juu hata zimamoto hatuna. Ambulance hatuna. Tend County ma Kisumu kokalo kuom bod mochung'ne choko osuru oyango mar dhi e doho mar wito kuandika mar chik kara notice mane doho chiwo ne jotelo ma kojolo mane tayo chiro ma Kibuye bwo tend jakom machon Judith Matengo mong'ere kaka Nyaramba kaka achiel kuom yore mag temo nyayo kwe e chirono ma bende tulo osebedo ka mienjoe kendo weyo johala kod hinyruoge gi lal mokalo. Giyango ni gisekawo okang' mar medo kwan obila e alwora mar chirono mar jiwo arita mondo johala obed kod lwasi makare mar uso maonge tulo masaka sam masiko muoche kendo rocho yore ohala. Bende gikwayo johala mondo kaber to obed kod winjruok e yor loko e chirono mondo weche ohala odhi nyime kaka owinjore. Gisingo matemo kar nyalogi e nyayo kwe e chiro ma Kisumu. Insecurity issues we've had in Kibuye, we are working with the security agencies and across sector within the county to actually bring this under control. You are aware that the Market Management Committee did go to court and got an order. We are in court tomorrow to actually try and remove that stay so that we can bring normalcy back. In the meantime, we have worked within the county to actually put security at the market itself. I think we've got about 16 police officers manning Kibuye at the moment. The traders are now actually back, and we are also working with stakeholders to actually bring that to normalcy. Of course, you are aware of the headwinds within the country. It's not just Kibuye alone, but even the riot which has been going on are actually impacting on our revenue. But we hope that things will actually normalize. Adwani mondo mi atigi thuolo ni mondo mi akwa jo hala manie Kibuye ni watimo hala kod kwe kendo wami ng'ato thuolo mare matimo ng'owa mar timo hala. Grube ka grube matimo hala kanyo wakwani mondo mi owinjre mondo mi eka obed gi kwe manyalo miyo hala timore kendo manyalo miyo county government bedo gi thuolo maber mar chiwo kata timo gik mondo obed ni gitimo kanyo mondo chiro obed maber. Wabiro timo kar mwanyalo mondo wane ni kwe
onya e chiro mar Kibuye kendo wane ni johala ma Kibuye otimo ohala maonge wach moro amora. Wuok Kisumu wadhi nyaka kaunti ma Homa Bay kama gavana ma Homa Bay Gladys Wanga osingo ni piny owacho mare dhi ng'iyo kendo chenro mag juogo johala ma kaunti no osuru kaluwore kod ywak margi ewi osuru mamalo mosebedo nyaka ne yiere. Gino momiyo wito oko chik mar omenda mar kaunti no mar Homa Bay ma higani. Johala kod jodak mag kaunti no osebedo ka ywago osuru mamalo ka gidwaro mondo ng'iye ni margi winjo pek mare. Kolo seromo ma dwe ka dwe weche mag osuru, Wanga wacho ni osewinjo duondgi kendo gidhi rango kaka osuru bedo makare ma ok hiny johala kendo ok hiny dongruok mar kaunti no. Kata kamano omedo ni piny owacho mare osegoyo okenge mopogore dongruok e higa achiel mokalo, mowacho ni obedo makare kaluwore kod osuru ma gisebedo ka gichoko. Aseyudo ote moa kuom johala maloko e Homa Bay e wach mar osuru ni kamoro ne nitie medruok moro ema nadwa ajiwgi kendo asingnegi ni wadhi ng'iyo otego te mwaseyudo mondo wane ni wabedo gosuru mokiny jo traders matiyo e Homa Bay kae. This year, we are not going to have a finance bill because of the country has, pronounced itself on this matter. So we will just continue to see that our rates of taxes do not harm the traders that we have within the county. And for the traders who have raised issues with regards to the rates, I want to say that we have heard you. We have heard you. You have been discussing with our revenue officers, and we're going to be looking at an opportune time to make sure that these are harmonized as per our discussions. We still have some gaps in the cashlessness, but we are tightening every spot on this cashless system. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. We will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. To rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Mugia jong machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Acha mimi nikamwimbie Mungu
chieng' ngeso ka ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero. Kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Teacher Beach kochakore saa 4 wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yawanya wauntie kikubed mabor ya Ramogi nikech kai e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this. Maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach saa 4 otieno. Machiegni kwa Ramogi e weche mag tuke kama jotugo wabiro